Ramogi TV. Nairobi. Siasa nyakurunga jongo yomago magarita kama tendarita kwe oyango ni ntiere chenro mar miyo ruodhi mapacho ka bonde mondo miyo konygie jiwo chenro magarita inyate gwenge mapacho ka maundu ng'enye kaka Cynthia Onyango lero jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiko gai mar obila Douglas Kanja mondo ochak choko nonro mar obila mantie kod dwaro mar bedo kod bunde mar sirikal e jiwo arita e kuonde magitie. Jukwaa la usalama chenro makende mar sirikal mar jiwo kaka itayo chenro magarita mapacho ka kawuono ochopo e kaunti ma Mandera. Iromo makende ma oyuore kod ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod director mar okwach kich Mohamed Amin, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen obidhore kendo chiko gai mar obila Douglas Kanja mondo chak kawo nonro mar ruodhi marito gwenge matimbe njore obembo mondo chiw thuolo mar miyo gi bunde mag sirikal makonyo gi e jiwo arita mar gwenge magirito kod arita mar gigiwegi. Tutahakikisha kwamba machiefs wetu ambao wanakuwa threatened tuna protect hawa, na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties ambao wako tayari kusajiliwa ili wakuwe na bunduki rasmi ya serikali, tuko tayari kufanya hivyo kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao. Ochiko gai mar obila mondo tima piyo e chenro makamano kendo mar neno ni ruodhi madwaro bedo kod magina oyudo tiegruok kendo yudo lesen margi bedo kod gi e kinde mowinjore. Na mimi naomba bwana IG chini ya kabla ya December chiefs wote ambao wanataka kufacilitatiwa wakue na protection ya firearm, they should be given, they should be trained wenye wanahitaji training, na wale ambao wahitaji training wapewe na wasajiliwe rasmi. Bende osingo ne oganda mar jo Kenya duto ni tong' mar piny Kenya kod piny Somalia ni kod arita makare kendo onge tiende bedo kod luoro mar ni jolweny mag pinje mamoko donjore pacho ka kendo buogo jodak manyandwat mar piny Kenya. Tutaendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na haijawahi kuingiliwa na isiweze kuingiliwa na majirani ambayo wanabeba silaha ama kuumiza wananchi. Even if our neighbors have a problem, it doesn't spill over to hurt our people. Olero ni piny Kenya kaachiel kod piny Somalia osebedo kod osiep makare kuom higni mathoth kendo tielo ni kata obedo ni piny Somalia kalo e midhiero mamargi, piny Kenya pod biro chiwo sir mare kaka owinjore kaka okang' mar bero osiepe kinde kod pinje ma okiogo. We have a very good working relationship with the government of Somalia, and it's our responsibility to ensure that we foster that relationship because God gave us a neighbor and we must live with our neighbor in a very good way, in a collaborative manner and as a team. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Report na nyakwar mga juang terwa heyo mokwongo he chendo ni